Komiti mar od bura manono weche mag teko sitima koro miyo jatend migao mar teko Davis Chirchir ndalo 12 mondo wach ni en ng'at kata gimane e kambi mane manokelo lal mar sitima e giko juma mokalo. Mabiro to komiti no wacho ni Chirchir kaachiel gi jodito mag migepe matindo mag ne orem mar wacho aching gino manokelo lal mar teko sitima mane okwako piny Kenya kuom mahingo seche 24. Lal mar teko sitima makamano jo od bura mantiere e komiti no ne owacho ni ne okelo lal malach ahinya ne to johala mantie pachoka. Because that person can only be either Kenya Power, that person can be a generator, that person can Ketraco, maybe one of the lines failed. These are the only people who can be the culprits, and we'll get to that. Give us some days for the engineers to conclusively confirm was the signal from this plant, reporting to that plant that switch yourself off because you are in danger. Kawadhi nyime ni ogai mar jomin buche kororo kwayo mara pile